Gavana ma Siaya James Orengo opuoyo jokanyo mag duond buch ODM kuom chung' motegno e mise mane ochuoge kata mane ochuoge kata bed ni gikale midhiero ma opogore. Orengo wacho ni duond buch ODM en achiel kuom duond buche ma otegno kabisa e pinje Afrika ahinya nikech chung' margi mar tiyo ne jopiny. Kotwak e gwenge mag Siriwo Central Game Ward e kinde mopogore e kinde mopogo kothe ne jopur makono, opuoyo tend ogaye mar ODM Raila Odinga koyango ni telo maber ema osemiyo duond od bura kata duond burano ochung' kar tiende e kedo ne ratich oganda jo Kenya. Omedo ni sirikande bende timo manyalore e chopo singo ne jodak ma kaunti no. ODM ndio chama kikubwa Kenya hii na katika eneo ya Afrika Mashariki ama Afrika Kusini, hata ukienda Afrika Kaskazini, kupata chama ambayo ina nguvu kama ODM haiwezi kupata. Na sisi tuna chama, tuna mwelekeo, tuna itikadi na tuko tayari kufanya kazi ni wananchi kazi eh? Na pia nashukuru kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na chama chetu wamesema ya kwamba chama ya ODM bado ni chama imara. Ok en chama minyalo muonyo.